mag yiero kachiel koda kampen. Mage manomori, kocha gi manomori moni, kata madhi manokomori e kampen, gi mako bende ni puonjori e kindegi. Erokamano. Yiero manyo watieko ne. Gimoro achiel momora ni nitie formula kara makelo gini. Formula nitie naneno formula no ka President Uhuru tiyo kode. To structure no nyaneno ka Honorable William Ruto tiyo kode. Kata nyo baba ni mbele. Nyo baba ni mbele kaka football wacho ni ball possession. Change ji. Ringo. Gweyo, corners, angoa, baba nyo ni goma ngay. Taparo ni kochopo scoring. Tielo apar gariyo. Tiyudo ka confusion nitie. Confusion nitie nitie a few people. Makuro kubiro to kia gwe tielo apar gariyo. Jonet kia gwe tielo apar gariyo. Kujopo to siya mkuyo ne. Kwa kao gini. Tubro neno gini giyoko. To joka kod. Nyathino wachango. Koma chielo yudo ka ngato nigi role mare. So kwa ng'e en formula ma ka oganda luo chako dok chien maber to chance ni minatie. But neno ka nitie be joma nyalo konyi muko. Gikuondi ni gidhi nigi konyi gero but gimuko. Kendo kikwero gano bwana muko. To une magilokore kono une uricho ae uru. Ka gise muko to giwuok oko to gidhi kono baba ni ng'ani jogo kwalo gini. Jago kwala ngo gini and ngamadwa pin mera in manyi yenya to wadhi